Dake gwenge mag county ma Chiemb koro ojiw ni obed motang' kaluwore gi muoch mar tuo mar nyaldiema mamuoche county no. Nyaka sani ji 15 oseyangi ni ogamo tuo no ka ji 2 kuomgi ngimagi ni kamarach to mamoko medo yudo nafuu. Governor ma county no Kimani Wamatangi olando ni kuonde ute bura 4 county no osebedo gi ji ma oyudo kata moyud gi nyaldiema kendo koro luoro nitie ni onyalo medo landore. Tend county ma Chiemb kod apisas mag thieth ojiwo jopiny mondo mi oket ler mar geng'o landruok mar tuo no. Baada ya hiyo harusi ambayo kulikuwa na watu wengi na ambapo waliagiza chakula ilioliwa hapo kwenye hicho kikao, watu 15 baadaye walipatikana wakiwa wanaugua ugonjwa wa korela. Na sababu yetu ya kutangaza haya siku ya leo na kuwatahadharisha watu wetu ni kwa vile huu ugonjwa wa korela ni ugonjwa ambao unasambaa kwa haraka sana kama watu wasipochunga na kufuatilia kanuni na utaratibu ufaao, ndio tujikinge sisi wote.